mana dier mantie miya moro matin kanyo adhigo koro owacho eno nini day school sana wacho ni madino dhigo to kinyiro dugo ni ber sana mane mowacho okawach ni oracha dier gitegi ber neno wacho ni intino no weed lo na gidhulu buya natimo agriculture tingiso ni buya kana wa define buya wacho ni ma en plant moro its economic disadvantages outweighs the economic advantages mane mo de win wang'eyo ineno ka poni ni winyo ling adier not winyo but grasshopper dede ma arumti di chame no dede no en muofu kendo ito dino sika no ling adier ma gini muochre ka ma chop ka en adier en muofu gigi tegi jogi no neno ka timore sama ni chako school ni manyaga gichopo ka sama ngato chako school ada woman private maybe away private gimwache school te gimwang yoga en ya gimteki mukario ma kichako school kaka mari ngato binafsi en ga service gi pesa what comes first is service mani gimondo bini bedo ga mokwongo ndo wakeka ni service biro ga mokwongo kaso pesa ma yudo cha biro mari kechi actually nade anja nyola mi pesa nade biro for service na nyithinda winjo to kwa ki offer kara chuli nade chalo ngama kona koro people should mane gima chando ga ji onego bende ngioga service no be offer service cha mondo chula winjo to ko tamo ngato ma ngato koro offer service emedo ko ngato koro dhito timore ongeyo county director to ngeyo jakwaso kwa eno skunde no klimga skunda ber school neno school cha nade nyabondo jadi nade ene ber jini ber ol chamo pesa yido ngato biro to choko end month biro choko mana pesa ne yede me makash to dhi maje salary cha bo miega gi sirikal ndiko ga koro bedo ga shida no buoga kanyo to a boarding school makosa ma bedo ga en mani ka japuonj kaka school olosore ka ngat moro mangiyo ni nyathini maber kenyo ngisi ga ni janyuol de bene ngiyo goga sim ka en boarding school kaka nyabondo wan gi nini merisho wan gi boarding okay gimotimo ga mokwongo we normally invite parents okay gibiro ga school mang'eny sana ka nyathi timo kosa benya kwa ngise madhe nyathini ni notimo notokio watime nade timno chako wuogo koro watemo loso gino chon to kini ling nikech idwaro pesa ni ka riembo nyathini to koro adhi dong ni adhi wito milion 2 ineno mano ke to mane gima timore mane koro timbe go wuokega koro nitie onego bed ni waloso gi chon japuonj no bede puonj ni en gima nigi kuong to kendo en gima nigi gwen kapok wadhi yuyo mokwongo Morin in korka kori boarding schools isebedo kikawo gi e yo machalo nade ahinya to mago mag primary ma nyithindo dakie to seche moko mana kiwinjo ka Rolex osewacho ni nitiere kata jonyuol moko ma en owinjo ka bedo gi nyathine ni dala en garama mathoth koro wacho ni we atere boarding coach at least ayude